governor. Kuro kanyal believe me, and you thinking ailano. NMC mar jopiny. No, yeah, but give me time. NMCA ma South Sakwa, yes, and it represent people of North Sakwa, including the governor. Yes. Kuro gen gi aligned think, gen gi paro mais aligned. Apenji. Dong na kuni kare wanono, waunge majority leader. Majority leader ni ka ilungo ni hapa ni wakano. No. Toka holo majority leader jalu wache TV kama jini winje. Ni koro ni jogo nyose soko governor inya. Governor koro nyogolo koke. Ku governor nya. Wacho ni nyawang nyalo bet. To kano dugo bedo piny. Koro me time mana mi ucha. No, ata mana nyisi gima wacho be. Awawinje te. Wacho ne ya. Tell him to keep quiet. Yes. It's okay. Tell him to keep quiet. It's okay, Omamba, odhi mbele. Owacho ne ya. Ni kaluwore kaka nogo governor, jogo koro no se okay nya yene nyalo wa. Yes. Is it not justifying? Let me ask you. Ango mane wango I governor ka Nyamita ma patron mar club odhi obedo piny kama neno mpira. Kasto a whole governor wuok giko setimore. The best thing he would have assumed it. Mondo nikech is a father of the county. To chako wuok ewi gari to wacho ne ya. Ni ka ng'ato chako Kenya, according to him, the opira neno opira cha okinye. Ka ng'ato chako Kenya, abiro romo ndigindi. Ndigindi batini wini gi wian. Ndigindi. No, these are things that are only, please give me time. Me a time. Okay, na kaka nasani wacho. Okay, na kaka nasani wacho. Sama koko niti Omamba kubedi. Ami time. Me a time dakati. Nketi hato wacho. Ka sa koko yonge. No. Be ni neno kaka jin anna be naonge pauno. Neno kaka ngane majority leader, we are not here to defend anybody. We are not here to say what you give me a time. I have a right of reply. So give me time. Because ogi koro wuok ngengore litini. Ka ol governor wuok ewi gari wacho ni ka ng'ato chako Kenya to romgo obiro romogo. Ka ng'ato chako Kenya obiro romogo ndigindi. To ma e figure father mar county. Matiende ni ng'anyo se yawo lweny. To kone ya ne ka ng'ato Kenya aeny koso kikaeny. Ni aeny. Really? No, nada.